ingene mano ko yiene nikech junior nyaka luor senior nikech senior nigi luar onge gik matimore. Tana do konyo weke nikech process mar golo impeachment en gima osetim bunge, parliament gi senate. Parliament obedo established under article 95, senate obedo established under 96. To gin gi act kaka quasi judicial magin ne gisetiko procedure margi magi tieko. Sama koro rigiji odhi court under article 50 makoro wacho ni fair hearing ma wakili wacho no. To kucho osemiye paro. To wache Philomena Mwilu ingeni sama vacuum tie okinyari wacho ni koro Mwilu dhiri to Chief Justice mondo wuoko kokobi. Koro it is a question of administration and a question of law. Ma senior so wacho maber ni gini kaka no sekete no pod ntie interpretation idhi tere Supreme Court nikech koro gin magin gi power ma koro gidhi interpret the law on the question of administration, on the question of law. To gimani kae ingeni onge kaka rigiji kata jo media nyalo bedo judges e case margi ma gimo Latin wacho ni nimo judes in causa sua maana ngeni senior nimo judes in causa sua. Do you want Oginyalo bedo judges e case gi. Koro ngene gik baji wacho msehene weche winjo gi wach moro kage kama koro weke do chwako gono mago gik maonge. Koro ibo tere kucho wan warito to onge gimoro nitie implication siasa. Ngene sane wambe wadwaro kane pachwa kaka siasa to wadwaro ni rigiji bochung nikech ngene samo chung inano bail moro mar yenyo cha embe koro udhibedi candidate mondo ingene sami confuse kon gi kone to koro yot kaka inyalo pang siasa kaka dwaro. Koro wan waonge luor kendo waonge buok nikech samari gi jochung kacha ngene koro gidhere war nikech wan onge ni rigiji ambition ne ni mala inya okobiyie ni Matiangi no support Matiangi, okobiyie no support Kalonzo ko yie mondo chung ko yie no mondo chung ka sharia dhi yie mondo chung mano sawa, lakini gimoro no ni ene deputy president no brodok macha to koro onge nikech nitie gimiluongo ni separation of power mag senate mag parliament gi mag judiciary gigo pogore. Koro onge gimone brodwoke obedo deputy onge mano gimancha waseluoko lwetwa no bedo wa munyoro gik motimo lakini magie weda gine bro dhi court bro pango gitimo interpretation wambo luongo embo weke bo beda lawyer marwa munyoro to koro gingi ka ginyalo timo. Okay, sawa.